obago romo ufungamano house mane oteli kod Edwin Sifuna kaachiel kod jotelo mamoko. Kineno ne nitiere galamoro machielo ka galamoro maduong' bura mar ODM mothicho oko jalupo gae margi Godfrey Osotsi mane achiel kuom josiasa mag duond burano masiro lwedo Linda Mwananchi. Jagoro mar ODM Sifuna kata kamano tony bang' galamoro makamano rem mulo lemo mare ka gisingo chako bura mar miye kum e ndalo mabiro. Ka jafwa marwa mar siasa Chris Wino leronwa Laktar Oburu Oginga kod jotelo mamoko mag ODM opuodhi lemo magi kod jokanyo mag ODM. E galamoro moyedhi margi e alap ma Jamhuri Grounds e bore Nairobi, joka machungwa ogolo le margi mar ng'ado bede olemo magi makech. Bad machungwa mokwongo manele ong'ado oko kuom golo pi makech en Godfrey Osotsi mane olony e lemo mare kaka jalup ogai mar duond burano. The Senator of Vihiga, Godfrey Osotsi, was brought here by the National Governing Council to become a deputy party leader. But we cannot find here a proposer and a seconder. We are going to drop him as a deputy party leader. As many of that opinion say aye, as many of that the contrary opinion say nay, Senator Godfrey Osotsi has been dropped at the Special Delegates Convention as a deputy party leader of the Orange Democratic Party. Godfrey Osotsi maena chiel kuom josiasa mag ODM makwedo sirikal mar Manywanda e bore urok mar Linda Mwananchi ma otelne kod jagoro mar ODM Edwin Sifuna owito lemo mare bang' rem yudo sir mag jokanyo. Jagoro mar ODM Edwin Sifuna ma osebedo ka ok modhre pi kod tend ODM e sirikal mar Manywanda kata kamano otony bang' jokanyo rem thiche oko. Kata kamano Sifuna nenore ni e kinda kur Gasumbi bang' ODM singo mar chako bura mar miye kum kalure kod ng'eto mar doho odiochieng' manyoro. Special Delegates Convention has taken note of decision of the political parties disputes tribunal in the matter of Senator Edwin Sifuna, and the relevant party organs will initiate the necessary internal processes in accordance with the party constitution and any relevant laws. For that Mabiro bang' jotelo mane oloso e galamoro makawuono wacho ni ng'ata mane duond bura mar ODM nyaka miluor ogai margi Dr. Oburu Oginga kod chung mar duond burano. Hawa waungwana ndugu zetu waliuliza vidonge tukawapea. Tulikuwa tunarajia kila mmoja akwe katika mkongamano hili, lakini tunasema milango imefunguliwa, lakini ukija hata kanisani ukiwa umeasi, umebatizwa, uwezi ongoza, unaenda pale nyuma unakuwa mshiriki. Kwa hivyo yoyote kama utapatizwa tena katika chama cha ODM, utakaa hapo nyuma, wale ambao wamevumilia katika chama kiende mbele. One of the cardinal principles of democracy is that the minority will have their say and the majority will have their way. That is how democracy works. Democracy does not mean chaos. And you cannot be a party leader. You preside over a meeting of NEC or of any of the organs, and then when you come out there, because you did not like what the majority passed, you start attacking it and saying completely opposite of what the party has passed through its established organ. ODM en achiel, en duond bura achiel, jogo manyalo bedo gi paro mopogore gikel mana pachgi e duond burani. Ang'eyo ni nitiere jok moko mosebedo gi paro mopogore, to an gi geno ni ka gitemo ni gibal to be onge kuma gidhiye. Kuku mar ODM, mbi mar ODM, juok mar ODM ni kama wantiere ka kawuono. Omiyo gin bende gibed mana josolo e mbi kendo e kuku kata juok ODM. Ka ging'anyo kuma gidhiye no, gibiro duono mamuoch gilal mana kaka jomoko moseng'anyo moweyo ODM.
mbi kata muochgi dhi lal. Magi timore kinde ma maling'ling yangon jagoro machon mar ODM Babu Namwamba inyalo duok kendo e lemo makamano kendo kawo kar Edwin Sifuna. Galamoro makamano bende osidho Dr. Oburu Oginga kondo mar ogai margi manyien kod jotelo mamoko mag ODM mosebedo kawo mako lemo margi e yor kojolo. Article 87, will as many as are of that opinion say aye? Will as many as are of a contrary opinion say nay? The ayes have it. Makofi kwa party leader, amepewa nafasi kuendeleza mbele mazungumuzo ambaye ataturudishia tuidhinishe mwisho wake. Asante. We want power and we are going to remain in power. Without power, you cannot do any policy. You cannot serve the people. So we can only serve when we are in power. Power first, everything else follows. So I'm not ashamed. Every party is formed in all countries of the world to seek power. Bang galamoro mar ODM golo koke kendo gwaro jalup ogai margi Godfrey Ososi, wenge duto krong'yo tend ODM e wi okang' magidhi kawo ne jagoro margi Edwin Watende Sifuna. Chris Owino, Ramogi TV, Jamhuri Showgrounds, Nairobi.